Duond bura mar National Restoration Movement okwedo medruok mar tulo e rombe mag siasa e pachoka ka gidwaro mondo ng'ata ng'ata mani kod dwaro mar chung' e telo mora mora mar siasa mondo mi thuolo mar chwalo ne jopiny dwaro mare. Kotelnegi gi jagoro mar duond burano Sarah Bolde, jotelogo oseyo apisas mag arita kuom nindo e tijgi mar neno ni arita makare ochiw ne jopiny kendo koso tieko tulo manenore e rombe mag siasa. Jotelogo bende okwayo jende mondo mi owere gi josiasa matiyo kodgi e yo marach, kaka kamano gidonjo e duond burano ero mar yudo thuolo mar laro kombe mopogore opogore mag siasa magibiro e romo mane gitimo Kibirigo e kach ng'od bura ma Mogirango West e kaunti ma Nyamira. Watu kufanya vurugu. Kama mtu ana jambo ya kuongea, mpe nafasi ya ongee. Kama unaona hiyo maneno haujachukulia vizuri, muelezee kwa njia ya upole. Si lazima vurugu. Hiyo kitu ni mbaya na tunataka serikali iangalie. Nataka kumuhimiza rais na waziri wa usalama wa ndani. Hii maneno inaendelea ya gunism na violence. Sisi tunataka kama chama tukuwe na mikutano ya amani na tunataka kuona amani Kenya. Kama vyombo vya taifa haziwezi kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya, then it means the minister is incompetent, and we call upon the Inspector General of Police to make sure that we have sufficient security in the country and make sure that there is political tolerance. Tukuje pamoja wote Kenya mzima, tunawahimiza wote from all regions, Mount Kenya, Western, sasa tuko Nyamira County, tunakuja hizo county zingine zote. Tufunguke sisi wote, tushirikiane ili tukapate kukomesha hii maneno ya vurugu ambayo imekuwa mingi. If there is a politician that is engaging a youth to cause mayhem, a proper reasoning youth should ask that leader to provide his son or daughter to be